Nam chal nade? Ti Prince. Be anyalo wuoyo kodi matin? Ok en gima iparo no. Ing'eni seche kane pok watieko wuoyo. An kan kiachawino. En wachawino midwa nyisa. Obondo ne temo mana nyisa ni Wuon Clinton, nam dhi nade? Maber. To mama dhi nade dalaka? Mama uthaga. Uthagi kosini mithage? Anathage nade. Ing'eno oko ka utuone no serious. Aparo no odwa manatho. Amocho no tho. En wich teko ma en gono emotama. Anto kadwa no tho yoda kaendi. Kokeno tuone masukari no. Afadhali odoga idala ne pare. Anka kiloso. Kimi merema. Kilos ka kiloso no. Nyami ya timu nigi moko negative nika. Muskara. Nendre ni okonega wach gima thaga yot kae. Ritu mondi. Ineno rech madongo gi. Gin ketgi kando. Pogi gi matindo gi. Mondo mi wang'e bei. Sawa. Kamano. Madongo gin adi? Ang'o madhi mbele kae? Omera, riuru rech go e besen. Idhi pogi e banda kucho. Indi chako pango tich kaka rang? Atimo gima jatelo nokona natim. Mago magi. Kae ane mamata. Omera kauru rech go tere banda piyo. Omera kikuri urech go. Pauru riu rech go. Idwa yori kore donge? Ha? Apango tich to imbi pango tich donge? Omera, bed ng'ama dimbore, daki dimbri. And the boss is waiting for my sugar. Pio. But chop. Pio. Kasri. Chop. Ang'eyo dolno. Obondo nyathina. Nyako ma Pamela ni. Adwa ni make gi lweteni ariyo. Akia gimomiyo neno ka chunyi chido. Oyo mama. Kuda temo. Tema. Jakende ni jakinda. Iwinjo gima timore. Chunya ohero nyako ni kabisa. Moloyo nyarabandu ni mogare odni ka gwendo gara.
oketo pasta mbele moloyo kata in chwore. Koso kene kimuro ne pasta pi logo tini logo pi mang'ich thi. Aseneno gino. To nyaka nyocha Pamela bi e odni orendore kendo temo nde. To gima mora ni in bende yudo jambaka. Otoyo nowacho ne Kidini ya kata loso kodi tiling ng'eyo tang'e ni winjo. Winji mama, adhi temo. Jakend kaka in ang'e ni ma ok bitami. Amor. Iparo ni inyalo tho basti chieri biro ka nidwa kawo tija? Bolo. Aluwo mana instructions mag jatelo. Nikech koro anto instruction mo obondo miyago idwa na ter kanye. Manganade. Ya ye, Bermos, adhi gocho ni. Oksani, adhi gocho ni bang'e. Ing'eyo ng'a kamano? Ole jatelo. Adele wogoko. Erego. Jakuno hivi. Erego. Ne, erego. Kae to onge. Ko onge kato kae mwari itenya koduo. Uti mang'o kae? Ni uondo wa ni kie kumentie kari ng'eyo. Oh na. To ko onge ang'o momiyo in ka? E kamo ning'ise nuwa manye kopond maber donge? Weri kode. Mama mamoti. Tingen karwa kae okwago mon moti. Timnia. Wang'uono ni. Nikech wamiyi luor. Ibende miwa luor. Lakini Adele ni to miwa mondo watiekre kode mana sechegi. Sani ko kamano to in emobori mbio chula kae. Mana kaki winjono. Bwana wa uruka. Agik. Wachane bwana. An maber mana in. Antie. To jaro. Ang'o matimi ma iduona ni ya? Koso ni chimuonyo Manila. Ana sawa. Ena ningeni. Tinde poka yega ni marabu na wewe. Yani marabu no pia mpaka minyalo goye. Bwana. Nyegi makoro late na. Ndiye ma introduce gi jamani. Bwana kana kunyo bura takia bwana. Bwana bedi ng'ama dichuo. Okine mohangu wegi ingi nyako. Ntie jok miweyo gi mon magisenyuomo. Nyombo malich. Madhoko gi mana gi loche abiriyo. Moko be wuotho gi tiendegi. Nyombo making'iyo malo to ndege ringo mana ni te. Zogu alelaye. Yawa. Ang'o gini bwana odhige ja pesa no. Kwani ene nyako kende bwana. Bana Mera Benadal. Noluwa ja pesa willingly. Onge gi mwanyalo time. Makita ng'ogi. Ne. Asira to kendo wekele bod ni winjo. Walo kode. Sawa. Clinton, yani uncomfortable mpaka isu. Hai. Kwani swimming no be illegal karango? Clinton, watch graduation ni okni stress. Hai, omi stress. We achwakre. Na omi abire pika monda kuya Martin. To base paro gima bro team in case mam na dad wajue. Gidhi ng'eyo. I'm working on it. Working on it. Continue working on it. Inyalo bedo gi idea moro mopo. Ni ngori yako bro. Mina mam. Adele. Kiluoren manan. Jonamanyi. Ang'eyo.
Ayudo ka gibiro wadama giketho gik moko kabisa. Giwacho ni kok giyudi to gidhi riembo dora e ode. Emomiyo abiro manyi. An? Dong chuore motelo negi. Wuona kode ng'ise na kwa ng'uono. Adel in osiepa, lakini wachi ni tek ma ng'ama dhako ok nyal donje. Asayi mina mam yawa. Ng'ise na yie kata timo punishment mora mora ma ginyalo miya. Mondo ging'uona an gi waya. Chuoro mako wachi ni matek ma kata an inyalo riemba. Owada anu we adhiyo, kik nena kodi. Mami. Pange nango. An banyalo bet gi mpango mora mora kopogore gi Rita Wina adier. Ok seche moko nya bet gi mpango gi chuori. Prince pod ok para sani. Koro onge mpango mora mora manyalo bet go kode. Mano ber. Adwa ni manya ni lewi moro maler mundisi kabisa. Adwa ni tera kamoro saboro. Kanye? Ibo neno kwa chopo kanyo. Koro ai ka Wino be? Wino bro losi ni chieng' mare. Idonjo kae nade? Osingo. Mwandu chane ber donge? Kabisa. But we need to be careful. Nyakobed motang. Kikijali. Onge ng'ama chich kata matin. Natieko maber. Sebo, chokoro pogo pesa? Dong ing'eyo 50-50. Mana kaka pile. To mkubwa? Jatelo. We nago. We nago, adhi tiyo kode. Negino siepe mangita gi del. Niti engi manaka, to ananyalo timone gimora mora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osechiwre yo maduong' ahinya e odni. Koro ang'o momiyo notimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere kinda kae gi pari en gima oserumo. Sama pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando jodgi duto. Anakia kata gima timre, awinjo kaol. Kendo joot opogore, ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e odni, mano en mana niti, ok en pari nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. Ana rach ahinya, ana nyalo ketho nyaka nyuola te, onge ng'ata mabiro fwenyo. Pari neti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kik bai. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Ng'at manigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimo nano nyaka chul kuoro, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko hera en mana gima ichiwo. Kwani nase
nyisi karango ni anmari wacha ne mbele ne wacha ne nyisi karango ne nyisi ga karango Samadira en miriambo. Adoni mundu nyisa nyako ni enosiep. Seche moko hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. samoro ktiga gi chuny samoro nyakitigi pachi Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegweny kago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro oganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Merab. Tango mose timre matinde simba ok idwa mako ni ya. Nasekweri ni we gocho na jaro. Iketo na samo nego enjoy go ngima kama ntieni. Ya Merab ben an. Koso agine ne koso ago ID na photocopy ahor ni kingeni anan. Okin type na woi. Class agi class yo progressive monia. Jo apa opogre gi jo lower. Ani Merab sani ko kifo ino kan type ni. Aja lower. Merab pani kata sani agoni mna simu kumana madhe kodi cha mpagnecha. Ya Merab dong ya dong kata simu mimi tiyo kono dong anu machulo ga ya. Mabachigi tieko. Merab ya pare kata maua. To chapati mandono wachamu kodi hadi Merab ya. We will pay manade. Eh? Halo? Merab ngado na simu. Ati mtejo timango, yani? Yani Merab ibloka. Simboka to tini bona duogo. Mama duol chen winjo mal. Kabisa. En duond ja Uganda cha. Duol ne mana winjo kapok ne gimonja ina. In gadier nyathino. An gadieri. Kendo dholuo neno en mana ma Uganda iye kucho. Emo mi apare. Prince, pachi osechako duogo mos. Amor, kendo amor kabisa nyathina. Kora tim nango. Winja Prince, kik ipim ne ng'ata wachni.
Kata osiep ni mangita gi del. Kiki. Neno. Wach ni kipimo ne ng'ata. To wang' ni ka gilal kodi. To gibolo lal kodi chuth. Ok ibi kata tony. Kawoni medo ber manade? Erokamano. Tang'o momiyo wabiro mabor kamae. Ka. Namanyo mana thuolo mar duoko ni erokamano. Kaka isebet kodwa e ot. Miyo mama wa mor ahinya. Kendo gi kaka iserito Awino maber. Adier? Adier. Ing'eni Prince okwanyo hawi. Nade? Mon mabeyo ka in kama tinde ok yot yudo. Nagombo ni mondo imiya thuolo mondo adhi ane jaoda. Ok anyal tamora. Mak mana ni mama wato bi winjo maber gi wachni. Ing'eni nyiri mang'eny wacho oko ka ni min chuogi tinde ok dwargi kendo dondre kodgi kabisa. To in to mama na oiri kabisa. Maka di bed ni geno nani kaka paro timore. To in to kudo chwanyre kodi. Geno ni? Chiem mobro wacho mambo bang'e. Ma, inyalo konya gi 30,000. Ariyo maber, to in? Ariyo maber ma. Iriyo nade? Idwa 30,000 nyaka ma. Ma, nitie gik moko monego wanyiew kae mag graduation gown, photoshoot, certificate printing, gigo te. In gadier? Idwaro nwabed gi gigi te mondo koki graduate. Aya, adhi mi nikech tinde in nyathi maber moluro Nyasaye. Inang'eni mago ohingo kanyo matin. Kamano ma. Aya. Aya. Nyaduse! Ama. Mesa ni chal nade? Dukoro biro gwendo? Mos mama, na ane rum Pamela kucho. Ini go mpaka rum Pamela mit ni mulo tich, donge? Ana Rita Awino. Rita Awino nade? Min mare nkani? Giwuok. Odhi kanye? Akia? Iwacho ni giwuok. En gina? Gin gi Baba Clinton. Pokinenaga. John. Ai, nagota so. Ne uthiro ywe ka kombe ma usito kalewero gati. We are tangni. Daka deka mini. Tangna ne kaki wacho no. Yoto ni pek. Nakitamu ya Nyasaye. Yani jalo kuchulo masimu. Angara chikisimu. Hakuna sida. Hakuna sida, en mana betri machanda. Osim ga seche moko to yaure koro kawuono goya noma. An gi simba deke gari. Adhi mi simu achiel. Adieri? Yeah, it's not a big deal. Adhi mi simu achiel. Lipa mdogo kose simu. Lipa no? Simu. Simu. Osingo. Woge oda. Dele. Adon wabu. Onge gima wacho kodi Osingo.
Wuog ne ot. Dogni minoro ne waya dhot. Adel. Wuog ne ot Osingo. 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 Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com.